university to en somo ma ok ni tek na donje class kata na yudo notes akopo kata osemia certificate na tieko wadwa ni nyathi moro amora mawuok kanyo en owuok kotegno mano mondo mi owuok kotegno watemo godo waketo godo uzito kata waketo godo teko waduto ni mondo mi public education institutions go obed motegno, obed ni gin gi ute neno kanyo ka paro ni ng'uko ni nitiere mag internet akiani biro duogo bana banki machopo nyithindo dakie kopo ni gin kuonde dak gin gi klase ma nyithindo donji kendo somo ok ni gisome tie yien maka buru biro kata ka koth biro kata ka chieng' gi laboratory kaka sani jo en gi laboratory en nyaka gi workshop mako dhie to en tiegruok mabiro miyo nyathi kata jatiegre yudo faida kata yudo ndhadhu maber seche ma osomo mako wuok to en nyathi motegno, nyathi mariek, nyathi mabith kendo nyathi ma nyalo bata keto tiyo gi lwete bende ta akili mare ikoni en a critical thinker, yani en oparo motegno, paro makonyo ok paro maduoko ji chien makendo ka oponi Kenya chung ni koro ng'iyo ni magi nyithindo kata magi jotiegre moe sikundewa to gikone we are really proud nikech waneno ka wan gi jok motiegore motegno maka ng'ata dwani mondo mi ochop kod irgi to gin joma nyalo bedo kata ka en mesa makoro luor ma ji gole pachgi tiyudo kogolo paro maler to koponi en gimitimo gi lwedo tiyudo ka ikoni en fundi mang'ula kata en fundi ma kotiyo ni tikoni yae fundi ni onego beni ateri mondo mi okony na ng'ane kata okony kama yani gik moloso gimoro amora motimo en gima ber koni en gima bora koro kanyo emwadwa ni mondo mi waketie sinani waketie uzito waduto erokamano ahinya ka winji kaka itemo lero itemo wacho ni thothne uketo maino skundego eko mag sirikal kata public schools maendi keto janyuol ma samoro nitiere koda nyathi ma opuonjo kata ma ochulo ne school fee e sikunde mag ji giwegi kanye nikech ibiro yudo ka samoro nitiere moko be ma samoro wacho ni wan ang'o mwachulo pesa ma kamae ndi e skul ma to wiye wil ni entiere gi nyathine ni nitiere e skund ng'ato wuon ma ng'ato ng'iyo mana biashara kaka na itemo lieko cha kangi duoko mano ti mak na go kod penjo moro ni to kadipo ni samoro nitiere chike matamore kendo gayo kata kwedo weche gi mag chudo ma samoro chiko kopuodho ang'o momiyo pod wantiere koda jok moko kata skunde moko ma nyaka sani pod dhi nyime koda kao chudo makamagi kuom ranyisi admission fee ma iwacho ni chik ok oyiene ang'o miyo gigi persist payments ainagi ero kamano ikora dhi mbele yes kamano yes achake gi kumi wacho ni waketo maine public schools to jok mantiere private school koro gin to wawere kodgi koso nang'o nitiere chik kata iluongo ni principle ni school education system mar piny ka piny nyaka obed education system ikoni manyangafu moyawore kendo we thuolo ne ng'ata madwaro mondo mi otime investment but gikoni gimiluongo ni primary or cardinal responsibility iketo wi sirikal mondo mi olos sikunde mag sirikal mag public mak nyathi ka nyathi makato onge pesa to nyalo donje ma ok oduong' wigi but koponi ng'ato kata janyuol oneno nadwa tero nyathina e private school onego bed iluongo ni as a matter of choice ok ni nikech public school onge kama entiere no kore momiyo nitiere higa 2009 e Kenya ka nitiere kuonde ma sikunde mag sirikal ne onge mang'eny kaka kuonde mag slums mantiere urban areas nitiere pinje moko kuonde moko kaka northeastern kata mana kuonde wakaluo kata gi western ibro yudo ni distance ma nyathi yago dala kadhi e skul bor kabisa
Koro jonyuol na chokore kata wacho ni yawa, be nitiere jok manyalo konyowa tiego nyithindo ka, wayawe uru gimoro kaendi manyalo tiegowa. To sirikal nowacho ni mondo mi watim gimiluongo ni regulation, nikech principle ma wacho cha dwaro ni mondo mi regulatory mechanism, yani gima ng'iyo ni kuonde moyaw ni somo dhi mbele go be gin kuonde mantiere gi elimu bora, koso gin kuonde mana mag ohala ma kata nyathi donjo to wera wera miela onge puonj madhi mbele to dok to ibi koni odhi sikul. Omiyo nitiere principle madwa ni sirikal bedo gi regulatory mechanism makonyo loso kuonde go bet maber. Omiyo higa 2009 nantiere policy moro mane sirikal oketo, iluongo ni APBET, Alternative Provision of Basic Education and Training. Matiende ni kamora mora kama sikunde ne onge mag sirikal, to jonyuol kata ng'ata odhi obedo kod piny ma giloso miluongo ni sikunde mag jonyuol kata sikunde mag gweng', opogore gi Harambee Schools machon. Gin ibi migi thuolo mondo gichiw somo ne nyithindo go kata trainees go, but sirikal donjo kanyo mang'eni to bende gidhi mbele maber, to bende ok gi exploit jonyuol. Koro kanyo e kama opo ni ng'at motero nyathi e gimiluongo ni private school, be kik opar ni seche modhi kanyo no to private school no oyiene ayiena mondo mi o exploit jonyuol nyaka kaka kodwaro. Nitie regulation midwa ni mondo mi olu ma ok onyal di adiya ni owachi ni nyalo bukori ni in jonyuol mosechokore moketo center no, kato in idwa chako charge gi 50,000, 100,000. Mano ibiro yudo ka the regulatory framework mar APBET ok oyie ni timo mano. Koro kanyo apani nitiere. To gimomiyo kata osebedo ni public schools kaendi jopuonj gi jonyuol gi ji duto te ong'eyo ni ok onego bed ni nitiere chudo mitimo e tok chik, kata ikoni chudo ma chik ok opuodho, ok ochakore gi jonyuol modhi nyaka cabinet secretary mosign moduogo moyiego. Gini timore nikech sababu ma di chop kata dek. Mokwongo, sikunde gi eki pesa iyudo ka public education fund moro monego bed ni dhi negi cha miluongo ni capitation. Seche moko dhi matin, to bende seche mochopo kanyo ochopo kodeko kabisa maonge ng'ata manyalo ng'eyo ni pesa no endo chopo. Ochopo kodeko ma gima nonengo bed ni okonyo timo chendi gini yudo ka koro onge. Mar ariyo, ibiro yudo ni nitiere sikunde moko ma BOMs kata gi school management kata gi parents association osebedo abeda ka kanyo ma gin mondo mi gilu chik midwaro. Kopo ni nitiere urgent need mane dwa ni mondo mi otim, to ok giring ma gichop district education board, county education board, gi the county director mar education ma koro itero godo gino ka cabinet secretary mondo mi osign. Gin ok gilu chikego, kia ni wigi ema wil to kia ni en ang'o matimore. To kendo mar adek, ibiro yudo ka achiel kuom gik miluongo ni cartel culture. Cartel culture to kura kien walwacho gi dholuo wanade. Yani na jok moko mana osedonjo e system ka mung'e ni nitiere kaka kamora mora ma ji time gimoro wanyalo lose pesa moko, kata nitie kaka wanyalo make ma kopo ni otonglo lwar kanyo otonglo 10 to otonglo moko adek gin mekwa seche te, kata wan kanyo kata waonge. Yani giket achudhe mane nying maber. Achudhe go bedo ma gin ging'eni kata en kanye to chalo ng'ama noseketo shares ne ma pesa mora mora madonjo kanyo to 30% ne ipoma kakare gin donjo e aguche gigi. Matiende ni gichalo chwe kata gichalo kuodo momoke kod dhiang'. Gin mondo mi owe dhiang' gol chak ne jite, to gin ginyodho kendo gidhodho mang'eny mowuok kuonde mang'eny mopogore. Nitiere kuonde omiyo pesa gi osebedo kadhi. To kendo we gima nyanonro manwatimone Solomon, tabu bende ma wan go maduong' na chudhe gi eki
moko wuok nyaka gi county education office. Iyudo ka kucho nwachopo sikul moro ma ikonwa ni county director mar education no, nikech en ema opuodho gigi e level ma pinde gin gisebedo achiel kuom achudhe. Gin seche moko gin kanyo to kata nyithindo ma gin ge skul no tiyo onge to pod gina representatives. Iyudo ka gin moro no omiwa example magidhi ni gitero siling 200,000 mondo mi county director of education osign, nikech nyaka county director of education opuodh gigo. Kato nikech county director of education en osemiye mare miluongo ni 20,000 no, mano 10%. En koro kaka pesa ni dhi tiyo ok otem kata ni mondo mi ong'i. Omiyo kuondegi achudhegi osebedo bende ka inyowa sane mwachomo gi tir, to gin ema giketo nengo mag somo medo dhi malo ahinya. Omiyo kanyo to kopo ni sirikal oketo gimiluongo ni enforcement, effective enforcement mar chike, to ibiro yudo ka gik moko aina go biro dok piny. Kendo ibiro yudo ka pesa mora mora modonje sikul kanyo, ka koro jo BOM kata Board of Management kata ka Parents Association bende bedo piny, gimbe ginyalo ng'iyo ni siling ka siling modonjo no odhi tiyo kendo konyo nyithindo e skul kanyo. To kendo gimiluongo ni impunity. Impunity ni impunity yani ikoni katitiyo gi ikoni utadu mani luongo ni impunity. Omiyo kata jomoko be koni hele kare jok makwalo gi bende gimbe gikwalo to bende onge gimitimo negi ka we amba teme matin. Koponi onge gimiluongo ni accountability e sikunde gi, biro miyo mondo mi waboresha kata waket ni sikunde gi dhi maber mogik ok timre. Nitiere nonro manwatimo go, jopuonj moko wacho ni an nakawo kata list mer gik midwaro e laboratory mondo mi odhi ong'iewna, tikona ni gigo to onge. To aneno ka bang'e juma achiel to jopuonj moko 3 magin osiepe principal to kawo kendo migi nyaka per diems gi pesa ni koni gidhi e training moro, to training magidhiye no to bende en training mosechul pesa gi te. Koro giwuoro ni hele, koro nitie gik ang'eny madhi e iye kanyo. Omiyo mago koni mondo mi gigo ema rocho ratiro mag nyithindo e sikul. Erokamano ahinya. Timo nyanonro to wasiemogi kendo wakoni ogolgi oko mondo somo obed moriere kendo maler chuth, maonge gimoro ni ng'ato dwa donje mondo mi oloke ohala. Kiketo ni somo mar nyithindo idwa loko godo ohala, nyithindo ok bi somo maber kendo ok bi yudo ber mar somo. Erokamano ahinya Bwana Boazi, duoko na gino maber ahinya, itemo liko kanyo endo weche mag impunity, utadu. Solomon winja? Awinji maber kabisa. Ka achiel koda kata mana chudhe mede ma samoro nitiere kaka iwacho ni pod mino badu e chenro go eko mag neno ni lai obedo mopoch mar mondo mi wakony jonyuol ma samoro winjo pek e weche go eko mag kata mana chulo school fee ma moko gin illegal. Now, un kaka jokanyo go eko mag elimu bora, ma kaluwore koda nonro ma ileronwa ni kod gigo eko ma osebedo ka ukalegi, does it mean kata maendi nyiso ni nitiere gap kata fuok moro nitie ma pod uweyo kanyo endo ma miyo illegal fees gi eki bedo kata mana matek mar mondo mi obed reported, mondo mi jogi eki obed kata mana investigated, kata otimnegi nonro mar mondo mi oketnegi chik ma omakore kata okawnegi chik ma nyalo miyo lokruok obed mosiko. Ma nyiso ni elimu bora samoro ofail loro rode makamagi eki. Erokamano Solomon. Chako kawacho ni chike ma wan go oketo responsibility e wi ng'ato ka ng'ato, wi stakeholder ka stakeholder. Nitiere chief officers, yani officers momith teko mondo mi olu kendo geng' fuok miwacho mang'eny gi. Okay, joluo koni fuok gi mbanya upogore. Mbanya is natural to fuok, samoro ng'ato noduong'o laki uwuok oko. Koro matieni kama iduong'e lak kata kama ilose rot mamiyo pesa fuokni kata wuok oko. Nitiere officers monengo be ni donjo kendo geng'o ka. Achiel kuom officers go
en iluongo ni office mar Auditor General. Office no osebedo ka kedo kendo tiyo maber. Adiere higa mokalo September 2024 gigolo report ma ginyiso kaka fuok mag entiere sikunde fuoke mang'eny ma kuonde ma pesa pusorego kendo wuok oko, ma mano na giketo ginyiso nyaka nyinge sikundego, sikunde 145 mane giketo red marks kuomgi. Gikoni magi sikunde ma jotelo makanyo to gi jotend jonyuol giriwore gi jotelo, giriwore gi principals kendo gitiyo gi pesa mag nyithindo gi e yo marach. Achiel kuomgi ni yudo ka nitie skul achiel mane ogolo 1.5 million nokawo otere agulu moro machielo ni mano pesa ma principal dhi godo ikoni annual retreat ma jopuonje dhiegi. Koro fuokego to nitiere, but Auditor General wacho magi ting'e ni Auditor General to kosegolo to en ok emodhi kawo punishment oketo ne jok motimo marachgo. Mago nitiere law enforcement officers, nitie Ethics and Anti-Corruption Commission, mago gik ma pend chik ma Kenya oketo. Gin onego bed ni giringo kendo koro ging'iyo ni to ele kaendi ni kare rach mana kama, to boko onego bed ni girito ni Auditor General ema fwenyo gigi, nikech gimbo migi pesa mondo mi giti gitem umgi onego bed ni ng'weyo sikunde duto gi public offices te, ging'iyo ni dipo ni nitiere kama pesa mag jo Kenya kethore, ikoni corruption deals dhi mbele. Koro mago offices momi teko to pok gisebedo ka gikonyo piny kata jo Kenya mondo migi effectively implement kata gi enforce chike ainago. Mar ariyo nitiere kendo offices mamoko, National Education Board to gi Education Standards and Quality Assurance Council. Magi gin agencies ariyo motegno monengo bed ni seche mwawuoyeni onengo bed ni giringo kendo gitiyo maber. Kaka National Education Board en non-political, to kendo en agency moketie technocrats monengo bed ni ginie ma ging'iyo ni tele kendo gitimo projection education wa makawuono ni chalo nade, kuonde mage mafuok nitiere kata maricho nitie monengo bed ni loso, to onengo bed ni walose nade, wang'iye ni gi chakre higni 3, higni 5, higni 10, higni 20, gitimo projection ainago. Kato ging'iyo ni ka wadwaro timo ne expansion mondo mi nyithindo tenie sikul kama itimo kama matin ka gibedo kendo gichiwo advisory no e report gi ma higa ka higa ma ginyiso godo sirikal ni kaendi you are falling short, losuru, itimo kamano. But gima dwa koni ni ng'eni National Education Board no nyaka ne yawe dichiel mane nitiere officers manoketie katam gimar office noserumo, sirikal pok ochako timo gimiluongo ni reconstitution, yani office no onge the board members. Koro ing'eni mane got tiende ikoni agot imiye ng'ol matin ok onyal wuotho malong'o. Mar ariyo en the Education Standards and Quality Assurance Council, mamano to nyaka ne kete pend chik ma los ne gimiluongo ni regulations, pok okete, pok obedo constituted nyaka kawuono, kendo matiende ni maendie kama ng'iye ber mar somo. Maendie mang'iyo ni ang'o momiyo gin gik mage manyalo miyo somo bedo maber e sikunde wa duto. Gibiro ng'iyo kaka infrastructure kata na kuonde mag tiegruok, gibiro ng'iyo into jopuonj, gin jopuonj adi to gin gi jopuonj ma tiegruok margi ochopo kanye, to koponi higa ka higa kata bang' higni 2 imedo gi tiegruok, imedo gi e yo mane. Gibiro ng'iyo ni curriculum kata weche mag somo e chunye kanyo no, curriculum no chalo nade, to bende osebedo ka tere maber, koso higa ka higa wayudo ni nitiere moko ma ok obedo delivered well. Ere kaka wa reform gi kata wa review gi to gi advice the KICD, yani Kenya Curriculum Institute, Curriculum and Development Institute. Gitemo nyiso jogo mondo mi olos kama kuonde maber. Gin ma gi advise
NEC, Kenya National Examination Council, ni kaluwore gi kaka osebedo kung'iyo assessment kata penj mutimo chalo kama kama. But council mawacho no nyaka kawuono pok olose, omiyo kanyo fuok nitiere maduong'. Matiende ni official report manyalo chopo ne sirikal mondo sirikal o act on onge. Mana kaka awach ni kor gweng'. Nitiere tich ma chief to gi assistant chiefs gitimo. Tiyudo ka office mar chief no gi assistant chief ok oketie ng'ato. Koro nitiere office mar chief to onge ng'ato, nitiere office mar assistant chief to onge ng'ato. Anyuola kata gweng'no gin gidhi kanye. Mano e fuok ma wan godo education sector, pare e national level. Koro inyalo fwenyo kaka kanyo en fuok maduong'. Kato mar adek, nitiere gimiluongo ni Parents Association. Parents Association kochakore e school ka school, kendo dhi sub-county, kendo dhi county, kato nitiere National Parents Association. En nie kama duond jonyuol duto osebedo ka nitiere. To ka duond ni osebedo ka ok omiye teko kata ok omiye thuolo mondo mi owinjre, osebedo ka bedo matek. Nitiere sikunde moko ma kata jonyuol ok mi thuolo mondo mi oyier representatives gi. Iyudo ka samoro BOMs moko gi principal emano se decide ni class ka class ok wadwa joma biro chando wa, ng'iuru jok ma very loyal. Kato seche moko ibiro yudo ka gino affect ga to kato the National Parents Association kanineno kadwa chako develop teeth to ministry officials kendo gi cabinet secretary mane ni in charge, ineno kokonegi ni sani koro kata na bedo ni nudhi e sikunde uwuoyo gi the Parents Association mag sikunde ka, koro wageng'onu, ok wadwa ni mondo mi utim mano, ng'i kaka uloko. Matiende ni ing'ado tiendgi mondo kik gibed motegno. Kech the National Parents Association nyalo bedo kaka duond jonyuol, mana kaka teachers unions kaendi gin duond jopuonj. Tiyudo ka mar jonyuol ni endi ong'ade ma ok winje maber ahinya. Omiyo nitiere fuok go emwatemo ng'iyo kendo wakoni mondo mi odin gi. Wan tich wawe mondo mi akoni Tito Solomon. Yes. Tichwa en advisory. Nikech ing'eni wan ok omiyo jopiny okawo telo miyo sirikand mar Ruto to gi jogene. Koro wan wakone ni gi sirikandi ni kama education kama ok dhi maber. Los ka to seche moko kiwacho mano tiyudo ka gitemo geng'o kendo gitemo keto ni mano ok dhi bedo negi maber, ni mano uhinyo sirikal. Momiyo ineno ka seche moko wadhiga e court kaka wan, seche moko be wa support cases madhi e court mana kaka mag illegal funds manineno mar national mar the new funding model mar university cha, ineno ka nochuno wa ni wadhi e court nikech wasewuoyo kodgi mang'eny to gitamore, to wang'e ni gini rach, miyo nyithindwa drop out of the university. Koro mano mi ineno ka seche moko wadhi e court mondo mi wageng' gigo, mondo mi ber obed ne nyithindo duto, kik bed ni nitiere barriers madhi mono gi dhi e somo mbele. Okay, kapok wakawo yweyo matin, ne chako kanyo endo ka ilero na duoko nendo ni nitiere stakeholders mopogore opogore, kata jo kanyo ma ochung' ne tayo weche go eko mag somo, kedo ma chal gi ma ukedo godo ni endi. Achiel kuom jogi eki ma samoro wanyalo wacho gin kata mana jotelo mag skunde gi eki, kata mana samoro kata mana board mag skunde mopogore opogore. Ginto ere kama koro imako gi godo accountable practices machal koda magi eki, ponono ni gin gigo eko ma osefweny kaka nyo fweny mar school mane watemo wacho chien cha. Ere kama koro iketo gi godo accountable, nikech nitiere janyuol moro dala kucho e school ma piny mar piny owacho ma bende oneno ni principal kata head teacher kata mana board, in fact oneno mirima gi jatend school ni ng'ani oketo wachulo school fee moko, wachulo gik moko mang'eny sana. Ere kama wanyalo konyo godo janyuol aina ni endi mar mondo mi ong'e okenge ma kata eno nyalo kawo ne jo board kata mana jo school school heads, ponono ni gin jogo eko monego bed ni bedo accountable gik machal kamagi eki. Erokamano. Adier wadwa chako kwa wacho ni administrators mag schools
gi sign gimiluongo ni code of conduct. Gi sign gi the TSC to kendo ko yiere ni koro in a principal bende sign that code ma kendo iterie training mondo mi ing'e kaka management mar school, financial, HR, gik makamago duto koro ing'eyo ibedogo kendi sign ni you will be faithful kendo gik ibiro implement go ok idhi timo gi tok chik. Ma kopo ni nitiere gimitimo tok chik to nego bed ni supervisor mari kawo ni atua. To mondo mi supervisor mari ong'e ni timo gik moko tok chik, kanye mwako ni jonyuol nyaka ngotie wang'gi. Jonyuol nyaka ngotie wang'gi ma kopo ni nitiere gimo kaka illegal levies gi. Ng'eny jonyuol ncha konwa ni gin gi kia kuma ginyalo wachie wechegi nikech ikonegi to nyathigi ka ok ochulnegi to nyathino be nitiere yo dok sikul, dok dala. Koro ikonegi ni chik ok oyie ni nyathi riembo mondo mi owuog e skul ni nikech illegal levies mane giketogo ni nyathino dhi manyo rims mag foolscaps ni nyathino nitie siling 300 moro manome owach ni mondo mi okel ni pok ochulo. Kopo ni jonyuol otimo commitment ni gidhi chulo gimoro, iketo gige wi jonyuol ma kendo jonyuol go emoketo tesre mondo mi otim kamano. But kama temo wacho ni janyuol ma osebedo ka ok ong'eyo ni atua mane kata steps mage monyalo kawo. Nitiere offices ma onyalo dhiye mang'eny. Adieri kaka wan gi office mar county director mar education mar TSC to gi mowuok e department mar education, yani ministry mar education. Mago gin offices ma ka jonyuol kata in achiel kata un jonyuol moriore to unyalo ndike barua kukoni e sikundwa ni wasebedo ka watemo mondo warie kama to gigie mawuokie konywa uru kolo wachni. To seche motimo mano noendo nitiere agencies bende mang'eny mang'iyo kendo timo ratiro mar jonyuol mar jopiny te. Iluongo nitiere office achiel miluongo ni ombudsman. Ombudsman yani en public defender, en ng'ama koponi sirikal kata ng'ata timo ne marach to kure ringi dhi gorie. Ombudsman no endo gi dho kisheria iluonge ni the Commission of Administrative Justice. Commission of Administrative Justice. Ma Commission of Administrative Justice ni ng'enyne ni sani koro kawacho ni kaka inyalo yudo contacts gi tidhi e website margi tibiro yudo contacts gi. Tang'e ni onego bed ni gitimo gimiluongo ni decentralization mar services gi, yani giketo offices gi bedo machiegni gi ji ma kopo ni nitiere janyuol mane gi tabu to nyalo donjo ofisno mondo ong'i ni to an ere kaka bedo defended. Koro kanyo mago bende achiel kuom offices minyalo dhi. But nitiere Atito. Yes. Gimomiyo jopiny yiero jotelo. Gimomiyo giyiero MCA, gimomiyo giyiero National Assembly members. Eni mane office, mani ng'eni mtetezi mar jopiny e kiwango magintiere no. To ka mtetezi no omiye oporo, ing'eni imiye nyaka officers ma ichulo gi sirikal mondo konye kata timo nyanonro moko mondo mi ong'eni eneo ma entiere no gini dhi maber koso gini dhi marach, to ere kaka wa rectify gi. Officers go kuonde ma ogoyo ombulu manoyiere MCA kendo yiero National Assembly member, oyiero nyaka senator, woman rep, uyiero mago bende gin offices midhiti ikonik yae gima kama inyowa nikech achiel kuom tich magitiyo iluongo ni representation. Okay. Representation yani wachni emokawo dhi godo mbele mondo mi okonyi mondo mi olos mano. Mi offices go be nyaka umigi teko to kendo machielo manyalo bedo kata the final koro ma abita makori chope kopo ni obedo matek to ne mana kaka janyuol ma St. George's notimo. Okoni yawa an gini koro mera nikech nyathina ne koro itame ni kata na form mochopini mondo mi osom maber isikiriembe no dhi om pesa mamoko kate. Janyuol no kendo kaka konyruok manyicha oyudne nikech gino apila ng'eni pod dhi bede ok anyal wuoyo mang'eny. Iro ka janyuol no koni an koro adhi e court mondo court omiya ratiro mara. Koro to ok wadwa ni mondo mi ng'eny gik moko ni koro waringo wadhi e court nikech seche moko bende wechego budho mang'eny e court ahinya. Omiyo
the first responders, yani jok mokwongo man machiegni, gin jotelo ma wan wawegi wamiyo gi mandate koluwore gi kuchwa, to kendo gin jotelo ma sirikal oro machiegni irwa kaka nakoni county directors mag education, kendo county TSC county directors mantie machiegni, mwakoni japuonj mo head school makama en kata jonyuol wach kama to timo kinyume, otimo tok chik, omiyo oinyo mago kuonde ma konyruok nitiere. To kendo mogik nitiere agencies mag human rights, achiel kuoma wan go ka miluongo ni Kenya Human Rights Commission. Koponi nitiere kata toll free numbers ma nani okanyal paro ofed, ma koponi ioro negi wach ni tiyudo ka gin kendo gikawo mano kaka en achiel kuom tich magidwa timo mondo ging'i ni ratiro mar janyuolno kata mar nyathino odhi mbele. Okay, erokamano ahinya, erokamano. Ageno naduoko keto ler kanyo bet ber. Kabisa, ler ndi. Adwani mondo mwakaw yueyo matin, to kwaduogo to ichak paro na moko kuom policy recommendations, kata okenge ma samoro kaka in jago nendo mochung'ne weche mag policies gieki e bwo elimu bora, unyalo gombo mar mondo mi samoro ukete it piny owacho, mondo mi okony e duoko chien kata tieko weche gieki mag chulo school fees, kata payments moko ma chik ok opuodho. Okay, mana bang' kinde machuok kende. Kasto bende adwani mondo mi amak simo gi e kinde ni endi mana matin, mondo mi ang'i anena ni to gin moko kuom penjo mane ma untiere godo, kendo bende adwa somo Facebook achiel kachiel. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mar 50% kaito itimo chudo modong' kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedhi nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Kiki ring but lori mar mafuta mogore piny. Oken mafuta miyudo nono. En kama tho nyalo wuoke saa asaya. Kiki tuom mafuta, kiki kane chupni mag plastik, to kiki ti kode moko mach. Joriemb loche gi tanka mag mafuta, temuru neno ni loche unigi oboke. Onone kaka ochal to irite maber. Yieng lori e kuonde moket mag yiengo gari, to ichimri gi chike mag ndara. Petrol mako mach mapiyo, mule kitang, puonj jomoko, chiw ripot kuom chwer kata pukruok mag mafuta. Ka safe mtaani, watiek masira minyalo geng kapok gitimore. Oteni okel gi duol mar rito teko gi mafuta e piny, EPRA, matije en ng'eyo ni ji tiyo gi teko mag stima, gas gi petrol e yo mowinjore to ochanore, kendo konyo yore dongruok gi ritruok. Go simo e nambani 07093360000 ka in gi penjo kata idwaro chiwo ripot. Bas. Machiegni Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Asante sana, neno kanye ndoka Eunice Alanye kantire Mombasa, kokalo kanye Facebook wacho ni we are getting you loud and clear. Show iko sawa, okay? Gin koda okay, kachiel koda wendo winjo wagolo maber kabisa. Ero kama na inya Onyango Nyandiko ilungo ni Onyango Nyandiko Baba Tuo wacho ni Kafaya an gima chanda en wach rim papers manyithindo tingo every time. Atemo penjora kaka nyathi achiel nyalo tiyo kod rim ariyo just within 3 months. Kata ne en penj ma iseto, kata en penj ma igine manade no. Okay, watch rim paper
manendo iluongo kanyo no Nyango Nyandiko. Machielo kae ndi penjo iluongo ni Hilda Brenda. Good morning, an Brenda Maxwell kawuok Siaya. Nitie pesa ma idwaro kirwako nyathi skul. Apenjo ni pesa ni en odhi kune, kendo kaponi in kod nyathi e nursery to idwa mondo mi odonji primary, to nyaka ichul pod pesa kata in janyuol manigi nyithindo moko kanyo. Okay? Nyar Jim owacho ni grade 6 achulo 200,000 otek mano one term. Elizabeth Ochieng owacho ni an gi japipi 2 e public school achulo siling 19,150 paia aworo. Sante sana. Machielo kaende en ang'o momiyo wachulo pesa to sirikal belando ni nyithindo somo nono. Mano ken man. Okay, kasto wuode Gonga wacho ni Kafaya an gima chanda gin pesa mag remedial motivation fee to gi pesa mar lunch ne jo grade 6. Okay? Machielo kae iluongo ni Frederick Omondi Wata owacho ni by the time when I was in primary ne wachulo pes sitima term 3 bas sitima no endo ne obiro mana ka wasetieko school. Wachno endo litna sana. Kasto pesa mar health bende jonyuol chulo, to ka nyathi tuo to iduoke dala mondo mi odhi osiptal odhi othiedhe. Esther Atieno, good morning Solomon. Pesa ma ichulo mar PTA teachers to classes to dong auchiel to chon igni aboro pesa ni olowa 300 dwe ka dwe. We Kafaya sani ndi chudo mane grade 4 to 6 chan chudo chunya sana. Wang'iyo nyaka gweno nyathi ka nyathi ni puonjo godo tedo. Romo kaendi saa 2:45 riekni mag ohala ka okelni kanyo koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Koso stock kik moni uso. Ka in gi M-Pesa Business Credit, inyalo timo order ne mwandu kanyo tibiro timo chudo bang'e. Di star 334# yer kama ondik ni loans and savings kaito business credit. Mondo di ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tunu mari di star 812 784#. Mondo di ng'uono mower kod Rosemary kaka skiza tunu mari di star 812 784#. Wach maber ne jopur magwenge mag Nyanza. Sani koro kambi mar Redson Machinery Limited, ma en bad kambi mar Camco Equipment Limited, kelo ni FM World Harvester maber ahinya e pacho ka, kendo itiyo godo e kayo mchele. Yud offers magwa ka in Kisumu, maka inyeo rice harvester achiel, to iyudo rubber truck achiel nono. Offer ni rumo tarik 30 dweni. Ne mathoth, yuatole namba mar 0735 333 402. Riuri kodwa tarik 20 dweni higani, kawa yao badwa manyien Kisumu, Obote Road et Sendreru manyien. Mich ibro mi ng'ato ka ng'ato ma ochopo. Uduto oruaku. FM World. Your world, my world, our world. Bed ni iuso gweno kata leuni. Iuso alot kata iting'o ji. Iuso rinda kata inja salon. Bed ni ijami ji mor. Oheni ni ng'eny to dwaro bende opogore. M-Pesa Business Credit mi tasi pochi loans. Yud thuolo mar yudo hola kanyo kod ndikruok mayot mokalo. Yude e M-Pesa app kata di star 334#. Kaka imedo tiyo kod pochi e kaka imedo dongori. M-Pesa.
Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Bas, gie kinde ni endi dakika modong' ka endi na par kod adek kende toromo kanyendo sa adek. Adwa ni mondo mi ywana tol mapiyo piyo mar mondo mi watudre kodi mondo watiekre ka endi. 07222 299 kata 07239 Mara Mogi. Oyaore ahinya. Polycarp machiegni. Awito kaka jatelo molo kidolero politiki maber. To kaka gin gi joma keto politiki. Yes. Alo mamondo gitimo forward mondo gindo politiki magiketo mag education gi. Okay. Mondo giketo forward gi school, mondo gitimi magari jo kocha school moro kata mar ongi mondo gik mowacho project. Ako janyuol to mondo to bang'e no ok ne pesa ne. Okay. To kendo kaka giketo into action mane mag kawo school no endo. Ero kamano. We take actions, we take policies, so we need to basic schools. We take into actions. Ero kamano nya Polycarp. Mara Mogi. Kapaya. Yes. Oyaore ahinya. Mara nado gi Peter Nduto majama wigo. Peter machiegni. Awinjo kaka koro jalony wacho. Ma ayudo ka sikunde mang'eny kare mokwongo nyuol tiyo gik moko winjore gi tim. Nikech ng'eni kaka sani kata kaka CGC masani. Yes. Obed kata pesa kiwinjo gik ma samoro ma ng'ama janyuol yani kipuonjo nyathi kochaka medi group sa. Penjo mari madwaro. Koro an penjo na. Pesa ma jonyuol gologi. Togi ma sirikal. Ma sirikal be kanye nikech kama janyuol ma idwaro to pesa sirikal be nitiere madonje. Koro pesa sirikal karo be kanye kare. Onge wach keto mtujo. Ero kama na nyapita. Ramogi Baraza. Kapale yawe. Oyaore ahinya. Yes, ndero. Ni machanda ni ha? Iwacho luongo ni ng'awa? Iwacho tele wacho kaje ni kwa neno sali. Ndio gik madini ndio kuna wale. Ndio hata kama kuna siku ni tano na leo kusaidia ndio siku kwa sababu Penjo mari. Kwa sababu kwa siku hizo kwa sisi ndio. Sasa serikali ndio tangu kwa serikali ndio kwa kutabutia no. Kwa serikali maracho. Mara Mogi. Hello. Ngani Babatura. Babatura machiegni. Kafaya amor gijalong kabisa. Kafaya jonyuol ing'ero oko ka. Penjo mari en mane? Wacho ni. Nitiere kama kineno ka pesa moro idwa ni mondo igol miwinjo ka ok dhi kod kati miwinjo ka ok mori. Omega report kanyo to sama report no makoro an kaka Babatura report no nyathina some pesa no kumora. Iparo ni jopuonjgo nono koda nadi to nyathina ni position machal nadi e sikul kanyo. Ere atua monega ka nikech sama so report gima jopuonjo sekalo. Kaya lwenye kind nyathina gi jopuonj. Ibiro chwad nyathi sawa. Ili chwadi nyathi sawa na nyathini koda en ng'at moro mana ida lwenye kind jopuonj nyathini nobeda beda da lwenye to ibi bedi da lwenye kind jopuonj nikech Jadi punya sesuatu. Pokasa kada ini. Nek tadi mungkin menjadi bawa kiasi yang tinggi. Okay, come on. Aya, Bwana Boaz, adwaro ni mondo mi atigi dakika mathin sana, gimoro katin to dakika dek mondo duok na penjo gi kiny kech nitie gima bro penji mogik ka wang' watieko. Nitiere kaendi ng'ato ni Polycarp openjo kanyo ni to iwacho gik mabeyo ndi, lakini policies gi eki ka useketo gi ne sirikal to masa moro sirikal wacho ni mondo gibed implemented,
be utimoga follow up, be uluwogi mar neno ni skunde oriere kodgi. Kasto mar ariyo iluongo kae ni Peter, owacho ni pes sirikal ma sirikal wacho ni gigolo kanyo endo capitation madhi e skunde. En odhiga kanye ma iyudo ka iriembo nyithindo seche ma samoro jonyuol bende nose kata mana chudo lakini pok otieko. Aya, Baba Tur owacho ni to ponono ni ochich ni nitie pesa mominyise no chul kaka admission niendi. Odhi report kanye, to samo report ni keto nyathine kama chalo nade komakore koda weche mag sombe. Erokamano Solomon, anyalo chako? Erokamano Baba Tur, nikech kata kuwuoyo kendo wacho ni nyathi ma ok ochulo pesa no yudo nolando kalo kuome Siwaya. Mokwongo Orlando aina no ng'eni chik ok oyiego, but adieri onengo beni BOMs kata ikone management mar school to gi parents association. School ka school nyaka gibed gi parents association. Kanyo e the first rallying call kata the first base ma unyalo bedo kendo wacho ni gima kama owinjore, gima kama ok owinjore, nikech gin omonengo be ni gitiyo gi head teachers to gi principals mondo mi ong'e ni gimoro amora madhi mbele e sikul ok en gimo dhi tok chik. Omiyo nyathi ma kata ni iriembo mondo mi odog dala mondo mi otim mago chik ok oyie ni mondo mi mano timre. Peter, capitation to seche moko nitiere formula ma sirikal nogolo mar chiwo capitation e schools, basic education institutions. Na gigolo formula moro ng'eni ikawo atamalo 50 itere tam mokwongo, atamalo 30 tam mar ariyo, atamalo 20 tam mar adek. Kendo formula no nowacho ni pesa ni ichoro e sikul kapok oyaw sikul mondo mi schools otim godo budget gi malong'o, ng'iewo godo gik midwaro mondo mi somo odhi mbele maber. But gima jok mosebedo karocho plan ni en na sirikal, officers mag sirikal monengo be ni dhigo mbele. Sana sana kwa chako gi treasury, iyudo ka gideko pesa mar capitation no mang'eny. Maseche moko tam dhi rumo to capitation no pok oter. Kato seche moko bende titere ka ong'ad wiye, olwas wiye. Kaka ing'eni secondary schools, onengo be ni nitiere kaka 22,000 mitero ne nyathi ka nyathicha. Iyudo kaka higa mokalo kanyo watimo nyanonro, schools moko oyudo pesa matin ma wi nyathi ka nyathi pesa magiyudo ok chop kata 11,000. Kori penjo ni to kare pesa moko odhi kanye. Sirikal mamalo wacho ni ne gikawo pesa moro matin ni gitimogo coordination mar national activities kaka sports, kaka drama, kaka ng'ot. Ichak ifwenyo ni e sikunde kucho bende jopuonj bende chako kone nyithindo mondo ochul pesa no e achiel kuom illegal levies ma kendo kori chak ikawo e nyathi. Koro coordination gi harmony no osebedo ka onge kendo dok piny ahinya. Omiyo kanyo e kama ineno kaka wan e Limo Bora wagoye manoporo nikech nitiere agencies monengo take action. Agencies masewacho ka onego kaw action mondo ng'e ni there's maximum compliance. Kato Polycarp gimiyo ka policies nitiere, wasebedo ka kwa wuotho to wafwenyo ni nitiere offices ma nitie documents magikane cabinet to kipenjo the officer kanyo chal ka gima gigo kata morne. Koro nitiere documents in place to the practice opogore. Kanyo bende wasekoni onengo bende iluongo ni confluence. Yani gibedo kanyakla gik makama policy wacho gi gimitimo onengo be nitiere in harmony. Kanyo wasebedo kano keto ni ng'ikruok nitie. Emomiyo recommendations might bedo ka itemo penjo waka. Recommendation mokwongo nyaka wabed gi agencies matemo ng'iyo ni to compliance ka. Yani waluwo chik kaka en. Kata kopo ni waluwo chik no to nitiere ng'ikruok kinde kato giketo feedback mondo wa rectify kata wa strengthen godo kanyo. Mano the National Education Board, Education Standards and Quality Assurance Council. Mago gik ma ok onengo be ni wachako wa negotiate nikech gin gik ma ji osepuodho kendo osedhi mbele. Kendo higa ka higa
nitiere review process and assessment monego beni timore ma jonyuol jopuonj gi ji duto onego beni chiwo ga feedback magikoni kaluwore kaka waneno school odhi e higani ok waneno ber ka gi ka to waneno ber ka gi ka kendo nikech kuonde ma wanene ber gi onego bende wawacho mondo wajiw godo jok matimo maber to kuonde ma wanene richo onego wa report mondo mi richo go ogol oko. Hapa ni mano e duoko manyalo miyo jowinjowa mane dhi mbele. Erokamano ahinya Bwana Boaz Waruku kuom miyo waler kaachiel koda samoro yorego eko manyalo konyo oganda. Wachni moro mogik kabisa nikech kata an minena niendi apod wang' ahinya ni nachulo emergency school fee e high school to nowachnwa ni duoko nwa kwatieko form 4 to nokaneno to onge chieng' mabede matuo. Solomon Atito caution money to gi emergency school fee ne ok oduokni ng'eny skunde oduoko. An St Mary's school yala no duoko na caution money. Okay. Makana dhi achopo dala to adok ka kendo na an gi pesa moro fuku matin. But apani gi miwacho no bende be nitie pes moko ma kopono kete kacha to samoro jonyuol kata jopuonjre ok ong'eyo ni mano is an insurance of sort ma kendo onego beni duoke mano kaka ne wache ni caution money emergency go mago gik monego beni bedo kanyo. But ka wachna koro mogik Solomon Kenya kaendi jothurwa gima temo mondo mi alandi kendo temo wacho kata tek manade kapok wa complain to hakikisha ni nyithindo wa nitiere sikul. Ing'eni ka gin e sikul ka koro kata temo mondo mi wachi ni kamae kaka wadwa ni mondo losre to kori winji to ka gionge sikul ting'eni onge ng'ama nyalo ng'eyo gimoro amora madhi mbele. So hakikisha ni nyithindwa duto nitiere sikul to kendo jopuonj be miuru maximum support. To seche momiyogi support ni to gimbe wadwaro wa demand of them mondo gitim tijegi e yo moriere kendo moriere maber. Safety e schools bende kik wa diem ne wang'wa nikech safety in schools koponi ok oket motegno kama iyudo ka nyithindo wanga e dormitories kama nyithindo hinyo gi yedhe magalagala moluoro sikul jok moko mar shadowy characters wuondore ni gintiere machiegni to kare gine magirwako yedhe mag dawa ya kulevya gi gik magalagala mang'eny to gi nyithind jowa ma iluongo ni adults ma ketho nyithi sikul sana nyithindo manyiri. Nyaka wa protect gi mondo hakikisha ni gidhi mbele kendo kanyo to kawo duond fawe Forum for Africa Education women educationists. Kamano ahinya. Ng'ata momako lwet nyathi manyako onego beni make ka konye ok ka kethe. Erokamano. Thank you so much. Ka Nyasaye oyie chieng' machielo wachako wabiro luongi mar mondo mi chaki konywa kolo weche mag somo gieki. Thank you so much. Nyakwara Mogi romo kaendi saa 3 mar okinyi mago matuche kor gwenge koda Vincent Otieno. Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore Nyakwara Mogajwang kendo machiegni Jalupo gai mar obila Eliud Lagat igeno ni dhi ndiko dhogo odiochieng' ma kawuono koluwore kod tho kata nek mar Albert Ojwang ma en bang' ka duol machung' ne tij obila e Thurka IPOA ne orone Samanth. Lagat ma osebed ka iluongo nyinge nyadi mathoth ewi nek mar Albert Ojwang ne oleng'ore tenge ne ofis mondo mi koro chiw thuolo mar timo nonro. Has now issued summons to the Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Lagat, to appear before the authorities' investigation team to record a statement. Piny owacho mar kaunti ma Siaya kokalo bad migawo mar pur osingo mar keto maino e ting'o malo pur pamba e gwenge ma kono. Director mar weche mag pur e kaunti ma Siaya Vincent Kokoth wacho ni kaunti ma Siaya en achiel kuom gwenge man gi teko mar puro pamba kata kama pamba nyalo donge kendo mane momiyo gidwa siro pur pamba e gweng'no kokalo e makruok ma gin godo gi piny owacho mamalo. Ne oyango bende ni gweng'no inyalo pidhe kata mana maromo heka 50,000 mar pamba to gie sani opidh mana maromo heka 1,500 kende
emopidhie pamba. En achiel kuom counties e Kenya ka ma nigi potential mar pidho pamba kendo mar miyo jopur oyud pesa maber kuom pamba. Wan gi nyalo mar puro pamba mak mana higni moko mosekalo ka wasebet ka wachopo maybe eka 1,500 ma bende pod tin. Nikech achiel kuom chandruok ma jopur osebet kodo en kaka ginyalo yudo kodhi ma pamba, kaka ginyalo yudo chemicals kod yore mamoko madwarore mondo japur opur maber. Mane chenro ma sirikal oseketo in place. Kane osiro wachno, jachung' mar duol ma ochung' ne weche mag pur gi chiemo Harrison Odhiambo bende ne owacho ni koro gitiyo machiegni gi sirikal kaunti ma Siaya mar ting'o malo weche mag pur pamba e gwenge ma kono. Watiyo kanyachiel gi county government ma Siaya, watiyo kanyachiel gi stakeholders mamoko mondo wang'e ni pur mar pamba odhi mbele. Koro gima nyalo wacho ne jopur mar pamba ni sirikal mamalo osekawo pur mar pamba kaka achiel kuom agenda mage mondo mi industry mag Kenya odhi mbele. So jopur mag pur mar pamba and then ang'eni wadhi konyore kaka wan jopur, kaka wan jo Siaya, kaka wan jo Kenya. Darlington Mutetwa bende tiye kambi ma uso kothe mag pamba kata Cotton Seeds Company bende nyoloso kama ka otenre gi wachno. I think the road to improving cotton production and productivity in Kenya is multifaceted, and there are a lot of stakeholders involved in that. I think we're just talking to the county, we're talking to AFA, we've got these other stakeholders like the GINA spinners who are also involved. And there's Mahiko, we are also contributing and working with the county, with the government of Kenya to improve production and productivity of cotton through the provision of these BT cotton hybrids, which improve productivity for the farmer and also helps improve control of an important pest that normally causes damage to the farmer's crop, which is boll. Kumachielo ene jakom buch jodong Luo Ker Odungi Randa wacho ni oganda Luo koro biro makore motegno jatend piny William Ruto pone Ruto dhi nyime gi osiep magin godo sani gi jatend ODM Raila Odinga. Odungi wacho ni oganda Luo biro siro lwedo sirikand Ruto mondo mi koro giyud chenro mag dongruok. Kabeno Odungi ne oloso e kinde romo bende ne okelo kanyakla jodongo romo bende otime paloch ma jatend piny kama bende ne owacho ni oganda Luo koro ikore mar tiyo tich achiel gi jatend piny William Ruto. Bende ne owacho ni koro biro temo yore duto manyalore mar neno singo duto ma jatend piny William Ruto oketo ne oganda moko e gwenge mag Nyanza otimore kendo oganda moko e gwenge ma kono bende biro duoko lwedo ka sa ochopo. Koro mi aparonu ni kwa biro dala ne kama otele ka un ma dalau kendo ka une dalau ka bedu e kombe gi kutegno kendo kuwuotho motegno ka un gi title ma dalani. Awacho non jelo jagot enda dhi limo gi Eldoret mana duweni akadho budalane ora kwayo ni gik mananeno budalane ka Profesa Weko di okel kaluo kocha monde kwa unge lwedo motegno dholuo wacho niya ni kimia lweti koni tami lweta koni wayie duoko ne lwetwa komakore gi Raila unyalego motegno kendo mati ok uyiene gi makre gi Raila, uyiene gi makre gi Raila, giyiene gi makre gi Anyang' Nyong'o, mondo dhiang' wanyiedho maginyiedho ni wan be wanyiedho dheni, uyie, joluo uyie. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Jolupo e kaunti wa Migori ywak mokalo ewi yore maricho mabende tudo dho wedhe ma wuok e gweng' makono kaachiel kod chirni e gweng'no kakoro giwacho ni yore go kethore kendo ok lure. Kane otelne kod jakom mar dho wedhe kaunti wa Migori Mark Maloba bende ne owacho ni kuom dho wedhe maromo 28 mantiere e kaunti wa Migori, 2 kende ema nigi yore manyalo luore. Maloba ne owacho ni dho wedhe maromo 26 mamoko ok nyal chope e yo mayot nikech yore madhi kono richo mokalo kakoro gikwayo tend kaunti no ma Migori mondo mi kaw yie to kaw thuolo mar gundho ne gi yore go. Ne bende wacho ni johan rech kaachiel kod jok matimo chenro mag lupo e gwenge makono neno matek e kinde mag tero rech magiseluwo e chiro nikech kethruok mag ndara gwenge makono, wach makoro osekelo negi ng'ikruok maduong' mokalo. Yore wa ok ber ahinya, yore madhi e BM uswa giteo kata mana ni
beaches moko ariyo adek gina te kaka gin 28 beaches leri go te ok beyo miyo chandruok nitiere ma kwayo marwa ne wagombo kane gavana marwa timono maber to nonyalo loso nwa nderni madhi e beaches keche yudo ka dire koth kata dire koth moro nyidha matin waonge easy access to the market miyo mon leo gi johala leo gi rech magisewaro makendo gi madhi kethre ne kateyo. Kata kamano bende koro kwa piny owacho mar kaunti wa Migori mondo mi koro bedie kod romo gi jolupo go mondo mi jolupo yud thuolo mar nyiso gima kuom chandruok magikale. Wasetemo manyo gavana yore te waseluwo nyaka ir ward reps gi chief officers moko wasewuoyo nyaka gi coordinators negi golo tamore mondo wagikir gavana koro en gima ipusa tambe aluwo yore na to kane kama nene go koro jolupo jotend nam jokombe te mag BMU ma Migori gombo romo gi gavana mondo gigoye gi gavana gi mbaka. Komachielo en ni jopuonjre ma kwan gi ok tin ne 600 mayande ne osir somo margi e bwo chenro mabende otisi ni gino wa fundi mang'ula program gikone to koro ne orwaknegi ogudu bang' tieko tiegruok e kuonde tiegruok mopogore opogore mag tije lwedo e kaunti ma Homa Bay. Chenro mar gino wa fundi mang'ula program en achiel kuom chenro mabende miyo jende ma ok e gwenge makono bedo gi ng'eyo kata puonjruok e wi tije mag lwedo mabende chalo kaka tije mag bao, twengo, suko wich e kind tije mamoko. Kaluwore gi gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga en ni koro sirikand kaunti no ka omakore gi riwruok mar KCB Foundation moro ka moro koro ne ochiwo omenda maromo milion 12 e siro somb ojende ma kwan gi romo 600 ka thoro maduong' mar chenro makamano en neno ni koro chugo thuolo mag tije ne ojende mondo mi koro kik gibed jogo mamanyo tich. Nyasi mar ogudu no nyotim kar tiegruok mar Tom Mboya mayudore kaunti wa Migori mayudore kaunti ma Homa Bay kama bende gavana Wanga nyolose e yo machalo kama. With over 80% of our population comprising young people and less than 1% engaged in formal employment, the challenge was urgent. We needed a bold and sustainable intervention. Geno Wafundi Mang'ula, in partnership with KCB to Jiajiri, was our answer. It is grounded in the belief that young people equipped with relevant skills can drive innovation, power local industries, and support the county's economic transformation. Today we are proud to graduate 526 young people across various trades including welding, electrical installation, masonry, plumbing, tailoring, fashion and design, food and beverage, automotive repair, and more. Among them, 136 top performers will receive startup toolkits to begin work immediately. Wacha bende nyose lwedo gi jalup gavana ma kaunti ma Homa Bay Oyugi Magwanga. Those who graduate from the universities may take almost about 10 years before getting jobs or before earning a living. So it is upon you. The county and the KCB has done their best, and today you are here. Our lecturers have done their best, and today you are here. Kindly be innovative and creative, and you will fend for yourselves and your families. A very easy way of doing it. Come together. Maybe ka manager mar bengi mar KCB moke gwenge makono Metric Mukalasi ne owacho ni makruok e kind piny owacho mar kaunti ma Homa Bay gi bengi mar KCB no koro en mano mar neno ni ojende obedo kod riekni kachiel kod puonjruok madwarore kokalo e kuonde tiegruok tije mag lwedo. Kang'o bende wacho ni dhi konyo mokalo ojendego kendo koro biro miyo gibedo ngima makare e kinde mabiro. We have an MOU with the county of Homa Bay which allows us to then partner with the county and sponsor students through skilling in vocational training and TVET. So today 600 graduates have gone through the Tujajiri program. KCB contributed 12 million. The county also matched with 12 million. So we had a kitty of 24 million, which took through these 600 students on vocational training and skilling. So there have been some plumbers who've gone through, electricians, beauty, cosmetics.
Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo en ni ogai mar ojende Bujdong Luo Peter Otianga bedo jiwo jotelo mag siasa mondo mi koro wek bedo ni gitiyo gi kweth mag ojende mag jenzi e bago ng'anyo e kaunti ma Nairobi kanyakla kod counties mamoko ma pacho ka. Otianga ywak ni jotelo go mag siasa koro tiyo gi ojende mayulo maonge kod tich kendo gionge gik malongo ma ginyalo timo ka koro jotelo go tiyo kod gichwalo ajenda megi mag siasa. Koke kaunti ma Migori, jafwambo marwa Jojuma giler mathoth e wachni. Ogaino mar Weboro kuma Luo Council of Elders Peter Otianga wacho ni koro giseyango ni mokum rawere kitiyo kod josiasa mondo koro bag ng'anyo e pacho kae. Kendo ayudo ni kare koso tis nyalo miyo nyithindwa nyalo donje e weche mag andaka. Ne gino donjona malit kabisa nikech ne nitie jomoko manokawo nyithindwa gi odhi ogolo kuonde ma gidake kendo yudo ka nyithindwa gi obiro timiyo gi $300. Ng'ama odhi omanyo gi ni endi yudo kodong' gi pesa turi. Otianga wacho ni rawere koro nyaka theri kod josiasa ma bende koro miyo gi mana pesa moro matin mondo koro gibag ng'anyo ka wacho ni gine maginyore sama koro koko wuok. Owach ni okomor ni ng'anyo bende nyaka sani kodhi nyime pacho kae ka otende kod tho mar Albert Ojwang. Rawere ema koro hinyore mokalo ka thothgi isiayo kod josiasa. Daher mondo mi akwa we utiyo gi nyithindwa and jomatindo wawe utugo gi ngimawa. Ngima en gima iyudo dichiel, ngima ok yud diriyo. Sama hinyruok makoro makore ma nyithindwa hinyore mang'eny ma thothgi moko maki, ere kaka dhi konyore kando kae. Daher mondo mi awach ni owe ti gi nyithindwa e yo moko winjore ni kata mana maandamano ok watamore, maandamano to ber. Ogaini mar rawere wane ng'anyo ok rach, kata kamano ber ka itime kod kwe ka bende jogo bende koro dhi kuondego mag ng'anyo ging'eyo gimoterogi e chenrogo mag ng'anyo. Owani maletimo kuom jwala osito mandu mopogore opogore nikech jogo mag ng'anyo mathoth gin rawere osemonjogi kendo koro kwalo mwandugi. Wami sirikal thuolo, wami sirikal kinde mondo mi IPOA mane osechako timo uchunguzi cha mondo tim kaka dwarore. To nyithindwa advice manyalo miyou, abedo kodu kendo awuotho kodu tanenou. Daher mondo mi akwau wadembre uru. Kenya ni en kenjwa waduto. Kwa ketho Kenya to wakethore wawegi. To kendo ka ok wanyal timo biashara iye ka, bende kik wabed gi mor ni wademonstrate mondo kik jogi tim biashara. Ne Nyakalondo mar Moi e kaunti ma Migori, an Jojuma. Giko weche manyien nyakwara mogi kaka ne gimono ne mesa mar ka weche manyien Radio Ramogi kane gin mago ma otuch e kor gwenge. Tudri gi Nyakalondo ne kang'oromo sa 7 thuolo machielo mibiro chaki winjo weche manyien adimba ka kamano koromo sa 4 sa 5 gi sa 6 weche manyien e yo machuoka. Vincent. Yes Solomon. Nade an maber. Be nitie gimoro maber mobila osetimoni ne nyalo paro ne an gima keta machiegni gobila. Be nitie gimoro maber ma obila ne osetimoni e ngimani minyalo paro ma wiyi ok ne wil? Anto onge. Onge. Mana gima rache manyalo paro. Gima rache minyalo paro. Chieng' mane samoro idhi manyo pande. Chon cha nwamanyi kaka dio. Wan wadhi Gawase. Un udhi kany? Wane wadhi Nyando. Nyando. Mana wase achiel. Koro kacha nyaka ne yude kata mana obila mag loch nanga gi, administration police officers. Obila mag Kanga. Bende nitie gimoro maber ma samoro ne otimoni kata momakore koda kony mar yudo boke mar opande kata mana nyisi process molo? Solomon, ing'eno boke mar opande mokwongo an ok ayudo kuno. Ono boke mar opande nokelnwa e skul. To koa kanyo romo mara gobila ok osebedo maber. Isebedo gi the worst experience? Obila onge gima ber minyalo wacho ni obila osetimoni? Onge. Kata chako awuogo kaka ji penya pod onge. Kopogore gi onge. Nikech tij obila maduong' en neno ni oketo arita ne ngima oganda kaachiel kod mwandugi. To ngimana mokwongo Nyasaye morito nikech obila be mana dhano. Skoro sani komi thuolo ni mondo mi kawuondre nyathini onyisi ni baba an adwa bedo polis, en wach mane minyalo nyise? E Kenya ka? Nyathini adwa bedo polis ma Kenya ka?
Amerika walwete yaro go mach kuso. Dongi janyuol. Janyuol. Koro nyathina obiro ni dwa bedo polisi e Kenya ka. Ingeni kuom ranyisi ok adwar yambo. An kane atin, kane samoro pok abedo ng'at mo ma wiyo chi oyawore kabisa e gik mathoth. Ni dwa bedo moro ma pod watindo wachwecho gi loch. Awinjo wach. Na ero ga chweyo polis. Gilo koting'o bunde. Mani ngeni wadonje TBT. CBC machon cha. Mano TBT. CBE. Kwa hivyo naero ga chwe polis. Achwe mang'eny nikech ne mora kaneno kaka giriedo ka gipango recha. Kori chwe polise mang'eny. Achwe ka en go ute cha. Koro chwe soja. Achwe soja. Nyaka mago salute achwe. Chwe nyaka gai margi. Nabere sana. Koro chwe nyaka gai. Ingeni magi moko kuom gik moko manyalo nyisi ni nyathini ka dongo. Odwa no bed ang'o. Aya. Ne polis berna. Ang'o mane timo kendo mono micha kiduogo ka? Beda mos. Polis ne berni. Ang'o mane berni kuom kaka gipangore cha? Yes. Bedo ni giting'o bunde. Gilep gika. Kasto lep polis cha. Yes. Ne mora maraj. Yes. Kaka gin decent, kaka girwakore. Ler. Riere. Gik makamago. Kaso ka donje form 1 to wechwe polis. Awechwe polis. Chako chwe radio. Form 1 koro yok chwerch. Not even form 1. Kane class abiri aboro kama. Tachako ero jolweny. KDF. Yes. Makoro goni mama. Koro it soja boy. Koro ka winje gweng ni chuor ng'ani ng'ene jalweny. Gino ne mora marach. Jalweny. Ni ng'ani ng'ene chuore jalweny. Awinji. Che ng'ane cha utedo ne jalweny. Mano koro intiere form 1. Seche gundalo ni ng'ene dala wa kocha cha. Jalweny ne nitie. Ne onge. Stinde to ber wan gi jolweny mang'eny e dala. Yes. E gwengewa. Ya. E gwengwa. Koro chieng' moro jalweny moro notho. Idhi kama ko jolweny pangore. Nike. Yes. Na wuotho. Idhi ne. Distance ma awe dhoko kadhi kwath. Atua malach. Ondamo. Awuotho machiegni mana chopa hero. Kia kochogo. Ka dala. Mani distance mabor ahinya. Iwuok ka. Iwuok ka endi danga wach ni nyaka Kitengela. Ya wasolo. Kochogo ga hero en Kitengela. Okinya ng'eyo. Koro kanya ng'eyo akia kochogo. Awuotho aka donom kuchocho. Idhi neno kaki iko jalweny. Adhi neno kaki iko nikech iwinjo bunde ta. Kasto giwacho gik moko jo. Not jalweny but police. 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 Mwadhi neno. Yeah. Ka nyathini onyisi no dwa bedo polis. We gini kisedhi midhi neno uchako medi mijingo mar bedo ni. Bang' neno to koro dhano kaka dongo isomo iyudo ka inyisi gik mang'eny. Inyalo bedo daktari, inyalo bedo lawyer, inyalo bedo jalendo, inyalo bedo gik mang'eny. Koro modongo to kaka e gima penjo kaendi ka nyathina obiro nani dwa bedo jalweny kata dwa bedo polis kata dwa bedo achiel kuom joma chiwo arita e pacho ka. Ing'eni ng'ato timo gima chunye dwaro. Mano namba achiel. Ok anyal tame ni kik obed polis nikech ok abedo polis. An awuon gima polis osetimona maber to onge. To gima rach ma polis osetimona manyalo miyo atamo nyathina ni kik bed polis to onge. To be in gi nyathini, be in gi watni moro amora ma polis? An go watna ma polis. Nyakwaramogi gima dani mondo mi imiya pachi. Solo ing'e gima timore. Yes, wewa matindo. Nyakwaramogi gima dwani imiya e pachi en ni ponono ni nyathini akete kate Facebook kanyo. Ponono ni nyathini onyisi no dwani mondo mi obed polis. Ang'o minyalo nyise? Kapok wadonje e rapar mar BOO. Sawa. Ang'o minyalo nyiso nyathini ni endi? En wach mane minyalo nyise. Sani ko nyisi no dwa bedo polis. To bende nitie ber moro amora ma polis osetimoni e ngimani. Nyaka ne chakre. Nikech yudo ka thoth ji oluor kata mana interact gi polis. Ng'ato koneno polis kabiro to kona. Ing'eni polis tijgi maduong' en chiwo service. To gimomiyo koro kona nyaka bed mang'eny. Gitiyo gi teko mathoth mokalo kiwango ma katiba mar piny Kenya opuodho negi. Mano wabro ng'iyo kaendi kod jopiny wadwa cheka nena ni to be in tiere best experience moro. Iwacho ni gima nigi rachne nyaka bed gi berne. Gima nigi berne saidi
nyaka bed gi rachne. Kwa hivyo bende nitiere kaka an anyalo wacho ni nitie chieng' moro aseneno gino diriyo. Ariembo to ga polisi oti ting'o bade mochungi Kilimanika. Nabire tich chieng' wuok tich gokinyi to nyisa ni pak taketo nikech polisi konyisire timo do aketo gari ma to kona ni ong'i kaka giwuotho cha to goni lorane alor to kona ni to insurance ni endi be en masawa. Akoni an omiyago gi agent. Inikia. Yeah, and then ng'ama ni usonaga insurance plans pa. Then gima koro ng'ani nomako godo chunya magoni nitie polise mabecho. Kech onyalo maki moteri nikech iriembo gari maonge insurance. To nyisa ni nikech naonge gi saa an kako orna email ta print ta kete gari oka ng'iyo everything. Onyisa ni gini ng'ani no wuondi mo verify kanyo. Donga gocho ni ng'ano kanyo kore monyisa ni kotamore ni okonyalo loso nigo tigochna mondo mi koro wa kao ne okang'. Polisi ni endi noweya mokao nambana ma dene ng'acha weyo ni okoloso na wach cha to ne bedo wach machielo. Mano good experience. Koro mano experience na maber gi polis. Marach be wachane adhi ye mesa mar weche manyien. Marach be nyaka bedi. Solo marach. Magone matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara 50% kaito itimo chudo modong' kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ne in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendore pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi maonge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yud commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Monito siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D*811*414#. Siku njema, Mungu akiwa mbele takuwa njema. Uwe na siku njema. Monito siku njema mweri kod Silas kaka sikiza tunu mari D*811*414#. Royco Cubes sani yudore paket manyien. En gi ndhadhu mamit mar ring'o mabiro miyo bedo gi ndhadhu mamit. Yud mari e duka mantie machiegni kodi kata kama mamboga. Bas mana kamano nyakura mogi na nyisi kaendi ni sani endi koro nitie yo maber ma inyalo yudo godo apiko nendo ma jondisore kendo miyo iwuotho mayom. Iluongo ni Spiro. Na wacho ni kaendi ni Spiro ni endi en apiko ma kasamwalose ni endi inyalo kata mana chule mos. Wan gi option no. Ponono ni okinyal yudo siling 95,000 masani endi nengo ne mogore piny no endo kowuok 162. Inyalo chulo siling 180 odiochieng' kodiochieng' kuom thuolo mar ndalo kuom thuolo mar dweche 24 kende. Mano higni 2 ne 180 bob per day. Nitiere kuonde moko ma ka in kawe apiko tibro yudo kata kichulo kata mana 300, jomoko chulo 600, mopogore opogore. To ma pare ni en apiko mar sitima. Apiko no endo ma bende ichajo. Onge fuel ma ibro ole, onge kata mana services malich, maintenance mare ni piny kendo yot ndi. Kasto berne en apiko ma inyalo kao
tichulo mos mos sani. Nitiere option no seche ma spode offer ni endi dhi onyime. Koro Spiro ni endi ni e market sani. Ne ng'atno endo ma samoro jago boda, kawe sani endi ka okalo kanyo endo e lipa mdogo kata mos mos ma ichulo 180 per day. Ma endi ka idhi e bengi mar KCB machiegni kodi, to en kanyo kende, bengi no kende momakore koda Spiro ni endi mar mondo mi gikonyi e yudo apiko ni endi ichul mos mos. Nikech ka in gi 95,000 minyalo kayo mapiyo piyo yae, kwisha maneno. Sawa sawa. Koro diane na star 225 hash sani mar mondo mi itim order mari, kasto idhi kawa apiko ni endi mar Spiro, mabende maintenance mar ni piny en mano endo ma onge fuel ma obro chamo kodi. Kasto mana kaka na wacho, mor mayom, mos ma ok iwinj kata no mor, okay? Okowi mos. Yana piko ng'e dala, okay? Ma iluongo ni boda ya power, ka chiel koda mabende mitiere koda nengo no endo ma ya nguvu kabisa kwako. Kwa hivyo kawe sani endi mar mondo michak neno ber ma kama endi. Sawa? Kik chandi kata matin. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. Maramogi. Bende nitiere ber moro ma samoro isenene lwet obila, mobila osekonyi godo. Kapok wachako chodo ngolo kamoro bang' moro. Okay? The best experience misebedo godo go mbila en mane? To ka nyathini onyisi sani nodwa bedo bila, ang'o minyalo wachone? Maramogi. Hello, Kafaya. Awinji. Ma iloso gi Morris uta Sembo. Morris, ka nyathini onyisi nodwa bedo bila, inyalo timone nang'o? Hata nyalo weya nikech mane gimoyiero. Kora weya otiyo tijno, to gimobila bosetimona. To kang'iyo to onge richo mobilo osetimona. Yes. Richo madanga wacho obilo osetimona en man kaka gitiyo. En manyalo miyo ng'ato luoro ni nyathini kik dhiye, lakini kapo ni nyathini chunye gombo dhi tijno. Yes. Koro in mikete puonj kaka janyuol, inyise ni kik ibukri ni isuto ng'ato gi bunde, gik machalo kamano. Koro puonje mimiye kodhi tiyo tijno. Erokamano ahinya. Erokamano Solomon Akito. Maramogi. Pole sana. Maramogi. Hello? Awinji. Hello, Ramogi. Maramogi. An gima wacho. Iluongi ni ng'a? An iluonga ni Justus Olimo Tuoro. Justus machiegni. Otuoro an opati. Gima wacho. Yes. An ahero gir adier, mani awacho an gi nyithindo. To kata mana ng'anyo nyithindo Nairobi nyithindo adek. Yes. To kata mana ng'anyo mokadwa ni mondo gidhiye. Koro polis to koro kadwa kabisa, kadwa nyathino dhi ka polis, nikech ni onyalo dhi ka en nyathi maber. An kochopo kata koneno gima jowetegi timo, to nyako tim sa mondo tito, nyako tim. Koro an gima nyathino dhi ka polis okadwa makata ka watna ma ka polis kume no gima wuoyo sani. Okadwar wa polis kabisa, polis rach kabisa. Ndalo moko wadwa wone okela polis ka sauti kumalo tino. To polis te rach. Okela polis ka sauti kumalo tino no mondo maka. Yere wang nana tiyo na rubi tena ni dala. Polis te rach. Alo? Au penje ni polis te rach. Polis te? Tuki moko ma bebeyo. Koro to ingeni to ngeni gitu icho. Kechi wacho ni okidwa polis rach. Polis rachana ka chuth ma kata kugini kata sano ka polis obiro kane budi kawi. Tiye ni ngima ni hali hatari. Abi kamano sikita. Erokamano ahinya. Maramogi. Yes, Kafaya. Awinji. Ukunele bunga Odimbo Majengo. Machiegni Odimbo Majengo. Kamano Kafaya. Sasa kanya pono wachina na order di polis. Kanyalo gonye thuolo. Inyalo gonye thuolo. Nang'o teach and teach. Teach and teach. Nanu Fatima di kanyo. Yeah. Nyaka ikete piny milos kode.
kon sama biti no ero ojo tega pesa mare me de chole kodal to ko me biti ko no jope ye kretam dano iwage wiye toke kamano mara sama police maber ero kama na inya mara mogi pole nitie jogo e koma kata ko oluoro kata mana interact gi police kuro dhieri nito does it mean ni no onge koda watne ma police kech kata kaka wan wadongo gi mentality moro chon dala ni merangane no ingeni police ji ok dhi kata mana bute ngane no ingeni police mara mogi dok don nyakalondo piny mara mogi. Hello. Yes. Tafaya. Antie. Polisi ta kuricho ma Edwin awonda kan APTC Embakasi utawala. Polisi ta kuricho wudo men mana kaka pastors ne ta kuricho. Aunga mkono ni kaya pini okwa ni ajaje polisi weli kwa de team. Nichi di maneno. Kaya pini kwa tena bedo mchungaji wachane na yeye kama wakanene wadai bana kama nanya mara mogi yes mara mogi mudu kuchugo Israel mera ninja antie madi yanga urkambu machegni dianga joma wacho ni police rachigo dan police bere no kausa kata man udichinga chiel kende dan liyo dogi kabisa ni police uduogi tije na kamulende no kit ng'ato en kit ng'ato mo police maracho racha to ng'eny tok richo police osekonyo ji modhi gi ndiyo to mna ndiyo ne omiyan ka nyathina dwaro police ma nyathina mose mani police makasana bakazi man kata moriemb kadwa ni nafas no miye nyathina moro erokamano kuom majandiyo to majandiyo erokamano ahinya dianga ma uru kambugo police en tich maber ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen nyakwara mogi wechego eko mag timo chenjo en achiel kuom yorego eko ahinya timo chenjo ne nyithindo ka achiel koda familia mari kata mana ji duto te en yorego eko maberie mogika ma inyalo tieko godo yo ma igeng'o godo tuochego eko manego oganda ka achiel koda bedo koda ngima makare nyithindo bende onego bed ni yudo chenjo duto te kochakore sa nyuol margi no endo kaluwore koda kaka lai ma oketi ma opocha mar wechego eko mag timo chenjo mar mondo mi gibed koda ngima no endo ma nitiere bwo arita maber kuom thuolo malach. Nitiere moko kuom chenjo ma onego bed ni itimo ne ng'ato kosenyuole. Kuom ranyisi wan gi BCG vaccine ma bende geng'o kanyo endo tuo mar kahera kata TB. Wantiere koda polio vaccine mano OPV ma itimo ka indeng'e dhok oral drop ma indi geng'o tuo mar polio. Wan gi rotavirus vaccine ma geng'o tuo no endo ma nyalo biro mag ambololo kata mana diep masasa. Kasto bende wan gi IPV mano polio injection ma bende geng'o tuo mar polio. Wan gi pneumococcal conjugate vaccine ma bende geng'o tuo mar athung'a mar pneumonia ma ng'ato siko mana ka pneumonia chwodo kore. Vitamin A supplements bende imiyi kaka yor chenjo ma ting'o roteke mag dendi malo. Kasto wantiere koda mano endo mar measles rubella vaccine ma geng'o tuoche go eko mag agoi kata nyiew ka achiel koda rubella go eko. Kasto wantiere koda yellow fever vaccine ma geng'o tuo mar yellow fever koda typhoid conjugate vaccine ma bende geng'o tuo no endo mar typhoid. Wantiere koda malaria vaccine magi ekitimo te mageng'o tuo mar malaria koda HPV vaccine mano human papilloma virus mageng'o tuochego eko mag kansa mag nyodo ahinya ne jogo eko ma nyithindo ma nyiri. Koro vaccines gi kiduto te gin tiere ma itiyo godo e Kenya gi kiduto te gin kare koda ngima kendo gikonyo e yore mathoth. Oteni endi okelni koda migawo mar thieth komakore koda UNICEF kanyakla koda jochiw kony mamoko. Ng'ima ber ni vaccines
ne ji duto te nyalore, kata chenjo ne ji duto te nyalore, ma kendo bende gin gigo eko ma konyo kendo geng'o tuoche mopogore opogore ka orito dhano, kendo konyo e rito kata reso ngima. Ote ni endi okelni koda migao mar weche mag thieth UNICEF ka achiel koda jo sir mamoko. Tielo mogik era mogiko gwen. Professeur Joseph Yav Katum. Yongo gingolo mayom tungol. Kipindi cha lala salama. Asante Iwinjo Ramogi Radio. Ang'o minyalo paro godo BOO tarika 19 dwe mar auchiel higa mar 2018 Nyasaye ne ome Lus koda Maya leo Winja era pudo Denda usagao Nyale konyani Ikueda Joseph Kiteo sagao Kino no wachino Kaseto saulo Ruotemo sechano Manyalego Manyalego Orito ngimana Alwaji pambale Osamo da sungu Oloso deneo Orito pesongo Oloso debe Wada kigimono Mosa mama Mosa mama Kire solo nyiri Aero kilala Wetalo wololo Uketa ingi maru Oara enyi ado Jaga chieng pinyi bor Dale di antie Iwinjo Ramogi Radio. Oyara obendi murgadenyo Obendi joma no lagi Moko tiene no mane kambi merienga Usipyo no unga malo kike pesa Ochingo mwa Sante sana Wewe Okotho ngayo Meli Ano SG
Ang'o minyalo paro godo BOO chieng' jamondo Mara Mogi. Pole sana, pole sana, pole sana, pole sana. Hey. Mara Mogi. Hello. Hello. Urudi Majengo. Urudi Majengo in kanye. Anche dalla città siamo qui con Eh. Di ora lo chiudo mondo. Yes. Perché con me è un attimo non ero giù di cabeza. Kabisa. Non è un attimo ma ne che no ma ne con ganda io mo pogore. Eh. Non vuoi ciume cabeza. Non ci ero con galo, ma con di lum. Ano di ora ne ho molto con scuola, due ne mo lungara abbiamo c'è school. Sante sana. Ero kamana mane no wonga. Ero kamana yego. Mara Mogi, pole sana. Mara Mogi. Kafa. Yes. Yes. Yeah. Opa, eso, kafa. Opa Gruoth. Io ngani asdo, io goda. Koro milida iwe nikiwacho nano paki isu to dhoga pek kanyo do. Amiga ka domi. Koro banyo mimi. Wacha de bwana. Ajaba na. Ajaba na kajamba ni. Bari kene aparo. Bata kidi. Yawa. Inyalo paro BO gang'o? Beno ne kene. Yes. Usipuri mbele usipuri bacha. Usipuri. Ero. Beno me wanyano sen bado usi sopera. In mukora. Bado ninge. In mukora. Aba kuni beno ke mo moso. Usi sopera. Mo beno usi sente mana hoje. Ma computer no tem. Conversation kata twak mar wach mar obila chande wadhigo nyime Facebook kacha. Kwa hivyo sani ka nyathini onyisi nodwa bedo polis, en ang'o minyalo nyise? Be nitiere gimoro maber mogik ma polis ne osetimoni ma wiyi ok nyal wil godo? En ang'o to ne chalo nade? Pimna. Neno kaendi ka en saa 3:45 ka bende riekni mag ohala ka okelni koda Safaricom M-Pesa Business Credit. Bing'e yore duto mag omenda manyalo konyi dongo ohandi. M-Pesa Business Credit biro miyi tego ohandi e yor yudo hola maromre gi dwaro mari ne ohandi. Di star 334# mondo ichak safar mar tego ohandi kawuono. Correct. Isebedo koda lek mar bedo koda lo kata mana nyadala ni moro machiegni kod boma ma Kisumu kata Kisumu City. Bas, kikibed gi wasiwasi ni mar sani endi koro username kelo ni the domain Kisumu Dala. Magi kigin lope mabecho mayudore Kibos e apaya mamambo leo Miwani mana dakika 20 kende kiwuok e dir boma Kisumu kata Kisumu Airport. Gin lope mabiro koda ber mathoth ni mar osechiel gi chuth, gintiere koda pige, nitiere sitima e kind mamoko mathoth. Kuom mathoth ahinya, chik iti e chenro mar Kogwen wuok tich nyaka tich abich e Radio Ramogi mondo miyud kaka inyalo yudo yo ma ibed godo koda plot moluongo nyingi kokale chenro endi mar The Domain Kisumu Dala. Kik bai.
E kindeni ma omedo kelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalondo mar Ramogi, dewaher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero, kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@royalmedia.co.ke. Wan kae nikech in. Dhi nyime kendo imiwa pachi. Wan ka mar winji. Bas mana kamano nyakwara Mogi na nyisi kaendi ni weche goeko mag timo chenjo en achiel kuom gino endo ma ochuna ahinya e ngima mar nyathi kaachiel koda bende kata mana dongo mare e ngima ma nyasani endi kata piny masani endi wadake ni endi nikech wantiere koda tuoche magalagala ma samoro yo kende ma inyalo gengi godo en mana kokalo kanyo endo e yorno endo mar chenjo. Sawa sawa. Nikech ka ok ichanje to iketo nyathi ngimane bedo kamarach ni mara onyalo bedo yudo tuoche ma kamagi eki manyalo kata mana inyo ngimane no endo. Tuoche machalo kaka polio nyalo miyo bedo nyathino endo mong'ol kuom giko. Tiere tuoche mag measles kata goyi, cervical cancer, tetanus, kaachiel koda kata mana COVID-19. Kata kamano ntiere jogo eko ma samoro nyalo bedo ni ok gi kal okenge go eko mag timo chenjo mopogore opogore ahinya mana asetemo lero ni kande kaluwore koda gigo eko ma samoro ok daking'e. Ng'ato ka ng'ato nigi sababu ne mopogore. Samoro jomoko ok dwa tero nyithinde chenjo nikech ok omigi wach motegno kata information ma proper manyalo konyogi. Kuom ranyisi ng'ato samoro onge kata mana gi yo ma owinj godo ni itimo chenjo kata ber mar chenjo en mage. Samoro bende nitie jogo eko mantiere koda luoro ni nyathini kochanji kata kochanji gi kia against tuo ma kama to mbele bro hinyi bro chani. Chenjo gi eki gin safe. Kik ibed maluor kata matin. Koro kaw thuolo mar mondo mi ichom ne nyathi ngimane. Inyalo catch up sani endi gi initiative gi chenro mag chenjo mopogore opogore nikech sani endi wantiere koda catch up initiative mar neno ni jogo eko ma samoro ne ok ochanji e wi tuo moro nyalo dhi mondo mi oyud gi sani. Kuom ranyisi ka ne opok ochanji e wi tuo no endo mar COVID-19, dhi ane yud chenjo no endo nikech you never know, onyalo biro konyi mbele. Wakaw okang' no endo sani. Vaccines te gin mago eko mareso ngima. Sawa sawa. Nyithindo manie bwo higni 5 onego bed ni timo negi chenjo. Nyithindo manyiri ma jo higni 10 kama e kind higni 10 gi 14 ber kimiyo HPV vaccine mondo mi kik mbele ka indigi yud tuoche go eko mag cervical cancer. Joma mine bende ma samoro pek onego bed ni imiyo kanyo endo chenjo mondo mi kik tuoche mag tetanus go gelo. Sawa sawa. Joma dongo bende inyalo timnegi chenjo e wi tuoche machalo kaka COVID-19. Oteni endi okelni koda migawo mar thieth komakore koda UNICEF kanyakla koda jochiw sir mamoko. Kawuono en TBT. Nyalo paro kinde moro ne wamanya attachment. Wan gi ojana moro mabende nyadundo wuod Masara kocha. Iluongo ni George Bati. Wamanya attachment. Wadhi kuonde mopogore opogore. Wano wuotho mana gi tiendwa by the way. Mar mondo mi wane gima timore. Ing'eni jafwambo ber ka neno gik moko.
Ok ni nwuotho gi tiendwa ni nwaonge fare. Ne pod wan nyithi skul. Nyathi skul ok nyal koso fare. Koro wawuotho gi obokwa go eko kwa many attachment. Nyiswa ni sani ndi koro unyalo chako many attachment, okay? Kapod idong' gi 1 month ni endi chak manyo. The first place mane wiwa ong'iyo ne en Radio Ramogi. Wamanyo nembni mwamanyo mwagocho. Mabaz biro kae ndi to wabine gate kacha chande waromo gi ng'amano wagoche ne onyisowa ni rita tiek somo news masa 3 kasta biro kanyo. Rito ingene nwachopo kanyo endo wacho ni kinyu bigo kinyi wanwachopo kanyo endo saa 12 wang'e sharp. Pagari okinyi kapod piny uyu wasechopo. Wabet kanyo nyaka saa 3 okinyi. Dhoduka ma oko kanye gate kanyo. Waro kwa go simo to nyiswa ni watiek somo news masa 3 agoch okwaneno. Saa 4 donjo. Wuok biro korwako long jeans gi t-shirt nini marateng'ie lakini oluoyo sati mar jeans ma obano bade kasto en gangolo ma dark shade kasto lielo wiye box ochalo mana madilu dende bengo kaso go ni papa kela dena gige ugoka to wamiye seche go waseloso demo maber ng'ada chielo loso kaki somo news ana loso kaki somo sports omera donge ngeni ng'ani nokedonwa iluongo ni Agao Patrobas kata kamano nowacho ni wakelo gigo modeko ne osekaw ji kata kamano nwadhi mwago simo nyiswa ni gane na sime gete en kwaya kacha chande gane na usimo kanyo to kwago simo to wayudo mana ng'ata chel ma miyo mane yotelo kaendi mung'one Elizabeth bang'e to nyisowa ni wane matin wuo gi BOO nowuoyo gi BOO kamane kaka kata mana perception warwa mar weche gi eki mag fwambo ne odogo bedo mamit moridore makore neno ni bas there is future. Dakika dong' 6 kende. Atemo wacho ni nitiere gimoro mane BOO wachonwa e simu. Manyaka sani endi pode keto wabidhi motegno. We are going strong. Abeta worogi manono kabitonge Tuluto kao nyaga ledo pande malo Mano kowenga lieti kwe apidi nyajo Penane likendo nyaga yunika beto yuora Tulemo lalo yuoro mondi kadi Yakodera kali jula wero kolo Anyisi kaendi ni chenjo en ginendo ma bro rito ngimani kachiel koda mago mag familia mari to kata mana joudu to te ma untire godo e wi tuoche mopogore koro make sure ni itieko chenjo te doses te na nyathi kata na ini won mar mondo ngimani obed makare kaka mambro konyo e dongruok mag community maru. Kanitiere samoro chenjo mora ma samoro nyathine omis kata ne okotimne kata ini won to sani ndikoro wan koda catch up campaign kata chenro go eko mag neno ni itimo mano mar mondo mi ibed ng'at nendo makare kik yud tuoche machalo kaka mana wacho mar BCG
machalo kaka tuoche mana wacho machalo kata mana typhoid, tuoche machalo kaka kahera gini, ni mar chenjo gi eki gin ber kod ngima kaachiel kod rito ngima ewi tuoche mopogore opogore kamoting'o kanyo endo polio, pentavalent, rotavirus, mago